Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosi miyo yaure nyakoro mgajwang kamoro moro mentie Okinyi kugwen maket kod ma indien Okinyi ero mar chieng' tich abich tarik abich en chieng' tich ariyo. Yes. Dwe no ero mar abich. En tano. 26. Tarik abich dwe mar abich. Higa mar gana ariyo. Kod 26. Good morning nyakoro mgajwang kamoro moro mentie Okinyi maket kod ma indien. Kantie ka kenda kakunyo lena ntie kod nyawadwa Brenda Agenyo. Anto gilungan Justice Adoyo awud seme. Wacha kod weche manyien mago motimre pacho ka indi kod gwenge gweko maoko. Mabende report koro yango ni gwenge gweko mag Meru. Jotelo kanyakla koda johera mar jalup jatend piny owacho mano migosi Abraham Kithure Kindiki sende koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo moko kuom jotelo e riwruok nero man mar broad based government. Mabende sani koro osewuok oko ka bende wuoyo marach kuom kom mar jalup jatend piny owacho nero. Jodito gweko koro wacho ni ok gimor kod weche gweko mabende osebed kipilo kod moko kuom jotelo e pacho kaendi ka gigolo siem ne jatend migawo mochung'ne mwandu gweko mabende wuok e bwolo mano migosi Ali Hassan Joho mabende wachre ni chal kagima olap dhoge ndong' ne kom maket kod mano. Jotelo gweko mabende wuok e gwenge mag Meru sani koro wacho ni kaponi piny nyalo dhi kamano to koro ka gidek kwepo siro jatend piny owacho ma pacho kaendi migosi William Ruto. Hiyo tumesema kama Wameru tumekasirika. Tafadhali rais, tangaza msimamo wako. Juu hata sisi hatuelewi. Mbona mtu kama Joho atatukana Kindiki na uko hapo na hatujasikia ukiongea kitu yoyote. Kwa hivyo sisi kama Wameru tunataka kuambia rais na tunaomba rais na tunataka kumjulisha hivi. Kama akona Kindiki, we can assure him of the support of Merians. All Merians are going to support him. Lakini akiendelea kuguzaguzwa hivyo anaguzaguzwa, hata sisi hatufurahi. Sisi tunaomba kama utosheki na kiti ya siezi, tunaomba uondoke, ujiuzuru, uende ukaombe kiti ukiwa nje, kwa sababu huwezi kuomba kiti ya makamu wa rais na makamu wa rais already ako. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba utampia heshima, kwa sababu mkubwa wako, ukisema unataka kiti ya mkubwa wako, hiyo ni kuonyesha ya kwamba hakuna heshima hapo. Naomba rais pia asimame kidete, amtetee, amuonye Joho na amtetee Kindiki kila pahali, kwa sababu Joho amekuja vibaya sana na si vizuri hivyo anafanya. Anafaa kumpa heshima. Kama ni kutoka atoke na uzuri, atuache na amani na Kindiki wetu. Mupatie serikali nafasi itufanyie kazi mpaka 2027 ikifika wakati wa siasa. Ndio wakuje watasema ile kazi wamefanya. Na nyinyi opposition mkae tayari, sababu wengine wenu tuliwatuma huko na hakuna kitu mlitufanyia. Kwa hivyo ni lazima tutaangalia kienye mumefanyia mwananchi. Jatend migawo mar thieth migosi Aden Duale koro to wuok oko kendo dwaro mondo mi piny owacho oneni koro to oyaw tong' mar piny Kenya kaachiel kod kamano mar libamba ma Somalia. Kane oloso jatelo no koro to yango ni ma en achiel kuom yorego eko mabende koro to inyalo ting' godo uchumi ma pacho ka iri malo, ka oyango ni yaw tong' ma kamano biro keto winjruok makare e kind pinje ariyogo kendo kelo kwe kendo biro neno ni chenro mag ohala odhi makare. The border between Kenya and Somalia is closed. And it is not closed. It is only closed in paper. A lot of movements and goods and goes between the border. The border could have created a better revenue for government. Government could have collected good revenue. The immigration could have vetted people. But you are saying the border is closed, but only in paper.
So we have asked the president, and the president has promised he's going to help us open. We want the border to be opened. And I will talk to the president and take that. Yokrombo yiko pogore kod mago ni kumachielo jaloso e lo piny owacho pacho kaendi migosi Isaac Mwaura en jal masani koro wuok oko kendo go kore malich mokalo kowacho ni piny owacho pacho kaendi ande osetemo manyalo maneno ni e thuolo mag tije ochuogi ne oganda jo Kenya pacho kaendi mangima kendo wacho ni oganda jo Kenya buora kata thuolo mag tije go eko mok tin ne milion 21.8 gin mago mabiro nosechuogi e pacho kaendi oganda jo Kenya makwan go ok tin ne 8,000 gin mago mabende sani osesoye kuonde tije maket kod mago wacho ni chenro maket kod mano ma sani koro piny owacho dhigo nyime mar chuogo chenro kata thuolo mag tije mopogore opogore ka okang' mar neno ni oganda jo Kenya oyudo thuolo mag go chandre tije go eko ma opogore opogore kama kaka ne migosi Isaac Mwaura ne wuoyo. Growth was driven by affordable housing projects and the resumption of road construction works at a cost of 220 billion. You know, there are 585 projects, 6,000 kilometers of roads, and we want to construct under 28,000, underscoring the government's commitment to economic recovery and job creation. The government remains focused on sustaining this upward trajectory to enhance livelihoods and economic prosperity for all Kenyans. We have experienced very high inflows in Masinga, Kamburu, Kindaruma, Gitaru, and Kiambere dams. As of 7 a.m. This morning, Kiambere Dam had spilled with water levels reaching 41 centimeters above the maximum capacity. Residents in Garissa and Tana River counties are urged to move to higher grounds. Jopuonje mag Junior Secondary School JSS koro to wuok oko kendo ywak malich mokalo ka giywak ni nitiere midhiero kachiel kod kachiedh nade modhuro masani koro to gikaloe kane giloso manebo mono koma Mombasa mano bang' kane gibago ng'anyo margi jopuonj go koro to wacho ni seche ma jotelo ma pacho kae rito winjo maber kendo dhi nyime kod katijegi gin to koro ojwang'gi kendo gikalo e midhiero mopogore opogore jopuonj go ywago osara ma giwacho ni nok kachiel kod kakoso gige somo ma owinjore to ahinya ne puonj no eko kata somo no ero mar CBE. Na tunataka kusema kwamba mambo mawili. La kwanza, internship is illegal. Vile koti zimesema, tunataka serikali iweze confirm wale walimu 44,000 ili waache kuwa nicknamed as interns. Walimu wa JS wajisimamie kivyao, wawe na administration yao, waweze kujisimamia kivyao, kimichezo na kila kitu. Hao walimu wanateseka kwa sababu utapata shule moja ina walimu 3 na hao walimu wanafaa kuhandle subject zote ambazo zinafunzwa kwa hiyo shule. So unapata mwalimu mmoja ako na around 45 lessons in 1 week. Sasa unashangaa hii 45 lessons kwa wiki moja, huyu mwalimu si atakufa. Juzi nimeona mitandaoni kuwa some parts of Lamu County they are not going to be classified as hardship areas. Mimi kama Gender Secretary wa Lamu County tumesema Lamu County yote ibaki kuwa Nyakoromogi kinde giki mabede jofwambo dhi nyime kod dialo odiochieng' jofwambo kata thuolo mar jofwambo e pacho kae mangima odiochieng' nero manyoro jofwambo e boma maduong' ma Kisumo koro noriwre kod piny mangima e odiochieng' eri maket kod maendi kane gitiyo kod odiochieng' no ero limo kar tiegruok kata kar thieth no ero mano ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kanyo no ero mabende ne gichiwo remo ne jotugo eko mabende ni kod dwaro ngilo mar remo ka bende ne gikawo thuolo mar dhi nyime kod rito wechego eko mag alwora kane gipidho yien atimo mos e sekunde mopogore opogore ka okang' mabiro neno ni arita mar alwora en mano mabende koro ketie tim. Noriwruok kodgi koda moko kuom jotelo e pacho kaendi ka moting'o jatayore tije kar thieth no ero mano ma Jaramogi kendo jodito go eko mamoko. Weche maket kod magi nyakoro moga jwang' koro ne oyangi koda jakom mar jofwambo e kaunti neri ma Kisumu mano migosi Richard Oudia. Kwa wacho weche wa mar fwambo kwa ng'iyo kama waaye gi kama koro wagike gi kama wadhiye be noneno ni be nitie weche ma pod chando kaka jofwambo media owners will support jogi mantie ground
mondo okonygi e yorgi mar tich. Aseneno ka piny osechako chwakore, kwaneno ka election mabiro next year, which osechako bedo maliet, journalists nitie iwacho ka ni the line of fire. Koro aneno ni journalists nyaka wa support each other. Nyaka wabed ni ing'iyo ni owadu ni kanye, kik ibed ni mi expose owadu. Koro wabed together, wa support each other mondo ka gimoro timre waneno kaka wageng'o. Apart from golo remo, nwapidho yien be. Ing'e ni yien kipidho kata mar matunda kata mar fence kata mar en gima biro konyo kata biro konyo alwora. From the Media Council of Kenya, and today as we mark the World Press Freedom Day, we want to commend the Kisumu journalists for taking a lead and taking up an idea that is very value addition. We are looking at blood donation. Most of the time, we want to report on how facilities do not have enough blood bank, but this is an opportunity for us to lead by doing. So I want to commend the Kisumu journalists for taking that approach, and we look forward to more partnerships, including training and sensitization on health reporting, so that then we can tell the stories that are true, that are of value addition to the community. My name is Joshua Clinton Okise. I'm currently acting as the CEO of Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. I'm very happy, and I want to communicate to all other stakeholders that journalists need to be supported. Let us not look at them that are people that are just coming to get information or maybe ruin the image of the public institutions. These are good people. That's what I can communicate to even our politicians, that see how you can also support our journalists, so that even when they are doing their reports, when they are doing the coverage, they do it with a lot of freedom. Bende e county ma Migori, jofwambo kuke county no ma Migori mana kokalo kuom riwruok margi ma bende ng'ere kaka Migori Journalist Association ne owuok oko mar ne ingo odiochieng'no mar jofwambo, kama bende ne gichiwo kony e yor chiemo kaachiel koda ka gik mamoko kama oting'o taulo mag ria mano ne nyithindo go eko ma bende koro to odago ngima ma ok ber, kaachiel koda ka nyithindo go makie ma bende koro to dak e kar dak mar nyithindo mong'ere kaka Good Samaritan Children's Home. Jofwambo go ero koro to nonyiso mor margi kendo riwore kanyakla koda ka nyithindo makamago mar neno ni ne giingo godo odiochieng'no. Mathoth ikelonwa koda ripota marwa Collins Gor kuwuok e kaunti no ma Migori. Kinde ma jofwambo hingo odiochieng' margi mar fwambo kod keyo e piny mangima, jofwambo e kaunti ni eki ma Migori e bor riwruok margi mar Migori Journalist Association ne otime yo machielo, kama ne giriwore koda ka nyithindo mago manyikie kaachiel kod mago ma bende ojwang' e kar dak margi mano ma Good Samaritan Children's Home ma bende yudore kar chung'ot bura ma Suna East, kama ne giteroe e chiemo mago mag kony kaachiel kod mwandu moko mathoth. Ka otelnegi kod jakom margi George Juma, e kindego ne giyango ni gin kaka jokedo ne ratich oganda ne giparo nyithindo ma odak koda kachan kaka yo achiel mar miyo gi geno kaka nyithindo mamoko. And the management for the support you've given, and other partners have come forth just to help us support these particular kids. I want to say that even as we celebrate today, we as journalists, we are not yet free, and being that we're not free, it means we may not fulfill our obligations in regard to the human right. And that's why we are here. Just as we commemorate, we need to realize there are people here who also need particular rights and freedom. So we are here just to remind them that even as we also fight for our freedom, we also need to fight for them. And that is a kind of a cardinal role that will always continue to play in this particular. Peter Ongesa mabende en achiel kuom jofwambo e kaunti ni ma Migori ne olero ni jofwambo kadho e midhiero e kinde lweny mabende moche kinde rombe mag josiasa mago mabende miyo ngima jofwambo bedo e andaki maliche mewuoro. Bende notiyo koda ka thuolo makamano mar kwayo jokedo ne ratich oganda mondo mi orangie mago mag jofwambo mabende osebed ka ojwang' kinde ma odhawo, kama wach mabende nomed tiel koda kanoma achieng'. Ke paro nitiere kind josiasa, jofwambo gin achiel kuom jogo mereka matek ka okalo kuom lweny ma ineno ga e kind josiasa ka giriwo kamoro ma pogruok e paro wuok. Josiasa kata jorit magin polise kaachiel gi jorit mag josiasa kia pogo ni ma en jafwambo ma gimokele ka ok en ng'at ng'ane kata ok en ng'at ng'ane, gimokele ka en manyo story mondo dhi onyis piny gima timore.
Mar ariyo e weche mag bendi chudo, waneno ka en gima lit kabisa ka nitie jofwamb weche moko matiyo ne kuonde mamoko kata manosetiyo mapod iyudo ka ywak, kendo waneno ka moko kuomwa iting'o kiywa nyaka piny kotwe gi nyororo ka gidayo haki margi mane gisetiyo. Wakwayo sirikal ka okalo duol marango weche mag ratiro mag oganda kaachiel gi mendo chung'ne weche mag rango ngima jotich. Wan bende ka jofwambo gi keyo, wan bende wan jotich. Nitie jowa matiyo ne sirikal, nitie jowa matiyo ne kembe mag ji giwegi. Wadwaro mondo ketwa achiel e kidieny maromre mar kedo ratiro magwa. Kik obed mana ni jafwambo en ng'ama ber sama otiyo motimo story mamori kata ma ochoro dwaro. Wana ka jofwambo wachalo kaka jogo makedo ratiro mag oganda kata luora mag campaign magwa kotenore kod arita mag kwe marwa kaka jofwambo. Omiyo iyudo ka samoro ka iwinjo ni samoro event moro nitie, igombo ne dhi kanyo idhi winj gima japiny wacho, to luoro machielo nitiere ni kidhi to ng'ato wacho ni madonge ng'ane ma ng'at ng'ane. Iyudo ka japiny owegi osefreni, koro ikia ni idhi kanyo idhi tim tijno koso ikia ni ilew to information bende idwaro. Omiyo wakwayo mokwongo jamigori, jadak, residents, wan kaka jopiny, information gi wan ma wamanyonu gi mondo wamiu gi mondo ung'e gik matimore. Kala TV kowuokie kaunti ni Kima Migori, nyinga Gor Collins. Happy International Press Freedom Day, Brenda, kendo jofwambo wacho ni nyaka gibed ming'ero atichgi. Ne gitiyo matek kabisa. Gisebedo ka gitiyo matek ne oganda jo Kenya. Ne jofwambo duto, Happy International Press Freedom Day. Kumachielo bende wago ng'wech kendo wadhi e boma Nairobi kata kaunti ma Mombasa kama lipot koro yango duond buche sama ODM e telo machielo koro nyiewo bago rombgi makanyakla e boma Nairobi ma Mombasa. Roma bende no ochwoye kom kod jaogai maduond bura achiel Nairobi mano Migosi Oburu Oginga e kind jodito mamoko kamoting'o jakom maduond bura Nairobi mano Mikael Gladys Wanga. Ka bende kinde romo maket kod mani no nyiedhore lela ni nitie dwaro mar riwo wi jokanyo maduond bura Nairobi mondo mi gitii tuche achiel. Ka bende Migosi Oburu koro neno ni kaber to kata oganda moko ma bende nitie ODM moro bende luongre ni Linda Mwananchi winjire giriwo gi kanyakla mondo mi gitaa duond bura Nairobi ka gin gimoro achiel. Oburu koro lero ni ok ginyal dhi riwre kod piny owacho ka giyomyom kendo kata kaponi gidhi manyo piny owacho kendgi to koro nyaka gine ni gibedo motegno kendo mongirore. Kata kamano okwayo kwe kendo okwayo oganda duto ma bende johera mag duond bura Nairobi ni ka giyie to gitii tuche achiel kodgi kendo giwe pilo weche makoni kod kocha ma bende nyalo miyo duond bura Nairobi bedo mana mayom. Soon, each one of us will return to the electorate. And as we prepare for the party primaries, remember that the legacy I wish to leave behind is one founded on free and credible election. Ladies and gentlemen, every constant must be given a fair and equal opportunity to compete for any position. The only way we can prevent division and loss of our members is by collectively ensuring that our primaries are conducted in a transparent manner. As we move forward together as a team, let us remember that we are one family with a party to protect. Loyalty and dedication to the party must guide. Nikara mogi hikanyi bi machopogo e giko mag weche manyien mabende wakelo ni kogwen maket kod maendi Brenda Dakos kalo kanyo prario kod achiel manto kasachiel mar Mokinyi achiel kogwen maket kod maendi apepe wago e wang'we moko mote mabende osechopo kaendi kapok wakawo yweyo kendo wakelo nunro mar obok iluongo kanyo ni awach kanyo ni lera dua asebet mos aluwo chenro eyo makare ahinya amor mawuololo iluongo ni Vital Socheng wuod gi mkariwi ni od ng'ato no Morris Agun macho kanyo ni lera dua gina paro ni Morris ni koro ok ng'ato ok ni Morris Wakino ni hiru maber nyakoro mogo jwang kamoro moro mantie kiny kogwen maket kod maendi yiwa kaw yie machok ka waduogo to nonro mar itoboke lungan just adoya wotseme kachilo kona kan Brenda Agenyo anyasubanyana.
Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny. To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bayi. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi.
Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Det manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up.
Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ni penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawiki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai.
Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny. To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bayi. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi.
bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bai. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Det manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor
Oyaore kendo nyakora Mgajwang' en thuolo nero makende mabede warwaki e tielo ni rima nang'iyo wechege ko motuch ahinya to nonro kata e wechege kata ito oboke mapacho kaendi ka wang'iyo obokege kuma pile pile mapacho kaendi. Kawuono oboke mosechopo kaendi en Daily Nation ka warito mano ma The Standard kod oboke ko mamoko. Ka wangi chopo wang' walid nigi nyakora Mgajwang'. Brenda. Yes. Odiochieng' no chal nade? The first day of the week, Monday. Odiochieng' manyoro. Yes. Ne ber. Kaneno wach moro marach odiochieng' ne ber. Yes. Miyo ning'eyo? Maber ahinya. Matipo ne nitie kanyo. Masi Mwangagi. Masi Mwangagi. Mago wechego eko mag the Corona Lady. Nyaparo ndalono ka gin kod osiepna ni Mutai Kagwe. Yes. In fact Mutai Kagwe noyudo nying mar Corona guy. Anytime man nyithindo nene TV. To the Corona guy. Ja Corona. Anyway, ite oboke neri mano ma Daily Nation mokwongo kanyo kod Mgajwang'. Wach modhi nyime en ni going after Uhuru's FT packs. Angered by former President Uhuru Kenyatta's doubling in politics, including criticism of President Ruto, the ruling coalition's leaders have revived the campaign to block its state-funded benefits, reigniting a feud between rival political camps. Why do that? I saw it yesterday. In fact, Nandi Senator Samson Cherengei is the one pushing for that bill. No, that's not right. Ni koroto ongade oko. Ete matema buogo jatend piny machon. Mondo mi but Uhuru is Uhuru. No, it's very true. Our leaders are not working. They are really doing politics. Busy fighting. Peddling politics with each other. Why are they even concerned about Uhuru if then they're supposed to be doing their job? He has a right as a retired president. Whether he's playing politics or not. Yeah. The constitution of watch ni kisa retire to kikitu politics. Exactly. Koro, I think I'm for Uhuru. Ngato koska retire to mia benefits ge. Kabisa. Tun migo ukisa senulurang, Brenda. Akegi bayogi luwa. 34.7 million lump sum pension for the 2 terms that he survived in office. Monthly pension of about 1.1 million, 80% of the monthly salary of a president. An annual gratuity of 72 million. And monthly allowance monthly allowances of 300,000, house allowance 200,000, fuel allowance, and 200,000 entertainment. Wow. What does that mean? So this allowance is single of Mara entertainment. Are you going for a joint somewhere? Yeah, maybe. Or you can go just have your lunch. You know, just going to have lunch at a fancy hotel is also just an entertainment. But allowance when entertainment not in. Yeah, on go mad. Okay, somebody at the caliber of Uhuru Kenyatta, that's a peanut. That's a peanut. Don't go walk now. For example, I wonder ni Romo Uhuru Kenyatta in one of the hotels in Kisumu. Tingami nge musi epini. Ipani nyacha mo pesa mo mane. Michama chama lunch. You people are tagging along. We ngeru business partners. 100 katin. Exactly. Kodi ngeni kigolo 100 no alodeni to ruma. I don't mean ni go mad, but Uhuru has ability. Man is just a peanut. Uhuru has ability of feeding himself and his family and his friends. Ite mara drio kanyo. Washington State petitioners clash over Ngong rerouter railway funds. The government has urged the High Court to lift orders halting construction of the 12 billion Ngong rerouter commuter railways, arguing that recent legal charges permit continued use of railway levy funds to finance the project. Why is the government urging court if court found it not eligible? Masonia, government is peddling into constitutional affairs. Yes. Do kano say you don't richo mano timre. Angomo mi udhiro kata usado no were gi wechego. Un kaka piny owacho. They're trying to hide something. Kao watne ro yudo ite mara ariyo. Tipo ntie kanyo mar senator ma Busia. Mano Okia. Omtata. Ite mara dik.
Itemanadek food for the rich. Rising prices keep tomatoes out of most Kenyans rich. Tomato beche koro to idho mawe. Just how many Kenyans can afford tomato today? The price of tomato, a daily ingredient in many households, has shot up in recent months. Actually, not in many, in all. Gimitedo, for example, odakete gimitedo monge nyanya en maskum. Yes. But most of the stuff, and I'm seeing people are going to this thing you call paste. So I don't know whether an economic. I've never bought paste, but I see them buying. But the Kanyo law and order Lobby challenges directive on firearms. Katiba Institute has filed a case challenging a directive by Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen on the use of force and guns by police officers. Okay. Standoff. Going after Uhuru sparks over 2027 election politics. Standoff. Ruto's administration withheld some of his predecessors' entitlement for 2 years after disagreement. Nandi Senator Cherari K is asking Parliament to withdraw or scale down the former president's benefits, alleging that Mr. Kenyatta is actively involved in partisan politics. What if he was supporting them? They won't get problem. Exactly. Do you know how you are corgi? They won't get problem. They paka. And then it came mbele Kenya same report. Surveys shows that 79% of Kenyans trust the media. It should be 90 and above. Why 79? No, they know. Who they want to trust if not the media? No. They want to trust bloggers. No. Mainstream media. Ekaite Marauchel, Odium Leaders 6 Unity in 2027 bid for power. Orange Democratic Movement delegates follow proceedings during a retreat in Mombasa. Coastal region. Sana. The Orange Democratic Movement ODM yesterday called for unity and cohesion as it's unveiled new power strategies ahead of the general election 2027. ODM koro sani dwaro ni gibed kanyakla gi ket kwenya kod mojong. So much ODM na ite marauchio. Ite marabiro gin lendo. Ite maraboro Kang'ata's leap of faith as he puts one leg in opposition. Yes. Irungu Kang'ata. The governor has been under pressure for leaders in Mount Kenya to abandon President Ruto. Don't know where called Migosi Ruto. Kakoro entie kod achiedh nade makone kod kocha. But can you be itemolire? UDA DCP hopeful start nomination campaigns for Olkalau by election. Watch Olkalau by election Nairobi intie bathe kanye kod mugajong. Ka thuolo mari kende goyo wangi. Ka itemaro chiko 1.3 trillion set for debt repayment. State allocates huge share to debt servicing as budget deficit and borrowing pressure continue to rise. The government plans to spend 1.3 trillion of the 4.79 trillion budget for financial year 2026-2027 on interest payment to maturing loans, according to estimate presented to Parliament. Presented to Parliament. On April 30th. Oh, okay. What are they saying? Who is telling the truth? The numbers that refuse to add up. I don't know, can you Mwangangi called Duale. Kagi lore escalator kanyu mos. Togi manyo. The authority has been unable to bring more Kenyans in the informal sector in the scheme. Kenyan's new health insurer has more members, charges more money, and is losing billions of shillings. Exactly. Then ite mara parka dachel. Koro jokabero kama napa ni gichiko romo. Yes. Kleno tikanyo koro gichiko romo gi aparo. Yogi bena negi pesa. Nyonyo itupoke every day.
Eka ite mar 10 kod 2 kod 10 kod 3 pa josomo kod pa jondiko. Goro mar cartoon ni ite mar 10 kod 3 mawacho nang'o? It's not that bad really. What is it that's not that bad? Immigration, which is immigration. I think this is what is happening in South Africa. Gigwe Africa. Migrant. This is a South African because he's wearing Immigrant. a South African flag. Oh, gigwe jomadonjo South Africa. Exactly. Then giwacho ni abokagwe marach ahinya. Then the whole world is watching. The other side. To actually kono the whole world. Inagwe eta kimi. Not that bad. Anyway, whatever is happening in South Africa, it's not good. What is it? So you saw them, they were marching on the street. They don't want migrants, they don't want foreigners in their country. South Africans are now chasing away foreigners in that country. But if they are contented, they can do their things, why go to their country? Are there no South Africans in other countries? They are. They should also be sent back home. They should also if South Africa think they are an island, they can remain alone, let them be. But now there are people, they are also affecting their people in other countries. Exactly. For example, Kenyans won't take it lightly. Kinego jogi kocha to meku to osanyaka local citizenship. You saw the video of them marching on the streets. Yes. And then on the history today, Chingtarika Beach de Maraboro, Edumara Beach, Gamargan record Aboro, nearly 10,000 victims of the post-election violence are resettled in their home. 6,000 were resettled in Molo, while 3,850 were taken back to their home in Trans Nzoia. Military, national youths, lorries, and private buses were used to ferry the victim back home. Here, internal refugees at Noigam camp and Cherangany wait to board army lorry to their home in Geta farm in Trans Nzoia. Niduko gimana gi loche piny owacho koro kech weche tek. Mano igni ma Kenya sekale. Kenya has seen a lot, by the way. Weli matindo oboke mabalang ochakre kanyo ni weche gi kuma go elni go kuma pogore weche mangima weche mag science tiere kanyo laka kod nyime. No woman should die while giving life. Makweni roadmap for ending maternal deaths. That's good. And then ite mar ex-bankers find niche in production of briquettes. Makamolos kid Mirni. Ite kanyo. Then in our counties, Sitamara Poko the Beach, Brenda? Our counties are reshaping education and health despite funding constraints. So counties are doing something. Counties are quietly redrawing devolution. Let me ask you a question. What is this that is written down here? What language is that? Because I thought this should be these people's names too. You see, this somebody we know. Swanga Oma Beirungu Kangata Muranga. That is Governor Mombasa. Ni Hes de Bis at Evotoro Arubast Komia. I think that is an error. Daily Nation Nakawach, no Nika uno to give a Modokmane. Dokmane mo watch your Daily Nation. Yeah. Kauno watch or no watch a dochi. Daily Nation. I think it's an error. Should be an error? Okay. And then Belekanyo ite Maradi. Ite Marapar Kolauchia. Karambela. The drug fueling gang violence. Lamu police probe cross-border trafficking and weak drug controls as Karambela funds attack amid rising insecurity. Karambela is a it's a gang. Manakaka lugo Kisumu kwa nungi chude unige sijua ngoa. Shockers, clergyman killed in Nakuru church residence, guard injured. Yeah, I saw it yesterday. So gimana penja, I saw it on socials. Clergy nene kanye? Church compound. They're staying in a church compound. Oh, they're staying in church compound? Yes.
Oh, that makes sense. So some people, no, on the church compound, and Neginyo Jarito, but they killed the clergyman. Na inasemekana there were some disputes between him and the other elders of the church about some land, something like that. Exactly. I go to worship. Huh? Okay. Yeah, family is sick. And after student found dead in Meru. The body of a 20-year-old student from the Valley Institute of Science and Technology was found floating in a sewer near Meru University of Science and Technology. Police have said, in a case that has shocked her family and raised questions about her final movements. The energy, Nyiri banano matter. But the man who go back, who go talk rent, Emma contribute to gig. They are the ordinary to Mokinyi Miramu socials. They say Romokole for the first time. They say Makosie, they say the order. Why do you do that, ladies? Hello? How are you, ladies? Wachikikumbira timre pinje maoko eni Sophobian group have been stopping people demanding to see papers. Papers mago book magwuoth koso. Nigeria plans to return national from South Africa. I knew Nigeria was going to be the first country to react to this. And it's going to be bad. They want to do what? They want to do the same thing the South Africans are doing. To send people chasing the South Africans outside their country. Oh. Keep off Hamas street. Iran tells US. Not in South Africa, Nigeria. These are Indians, South Africans. This one's Indians ruling Baratina Janata supporters celebrate as early trends show their party leading in the West Bengal State Assembly election results in Kolkata yesterday. Eka ite mara prario en kakomeda ringe pachuka indi Brenda ite mara prario koda chel ite mara prario koda rio gilendo magwili matindo prario koda dek ginjogo mama goro olaro godo Agla ite mano mar prario koda ngwen nyaka prario koda beach. They are taking a lot of jo ya mama goro lalgo. Kauno nge machigeni kodwa. Seeing this young guy, Anthony Njogu. Peter woman tie kanyo. Ele young guy. Get serious. Professor Rafael Munavu. This guy died. He was my lecturer in Laikipia University. You know Munavu? Yeah. In a memorial, by the in a memorial. In a memorial. So he died. Munavu died. You didn't know? I didn't know this. This guy was one of the lecturers at Laikipia University when I was there. You see? Chancellor of Laikipia University. Okay. I didn't know Munavu died. Holy. And then Peter Uma of the Ambo, Papa Osh, Imbo Bondo, Sia County, Imbo Kowe, Barkanyango. And then which Magtuke, town of Magtuke 10 kabisa. Iginti itema record ouchel, and then okano youngster have a big ambitious after success. Kisumu will compete in national long course swimming championship. I knew this kid is from Kisumu. A young swimmer holds on to the pool wall at the start of their competition during Kisumu County Aqua Association Level 2 swimming competition at Agakara. I knew. If you know you're swim kabisa. Kenya steps up training for the region 4 or 5 championship. 4. Arsenal. Atlético Madrid ahead to showdown at the Emirates. Itema prayer koda be. Itemo geek.
Survey to athletes, train hard, run clean and win easy. Ngech mare no osetim. Koro ka sani oyudo recognition, jodolo lemone, weche ng'eny, but on kolo sadaka. Nyakota. Nyakoko. Ai. Ok lim na. Panda mbegu. Lazima upande mbegu. Jomo nowach ni toeni bure, mmepewa bure. Toeni bure. Mbegu lazima. Nekala mugile kosikalo kanya par kod ang'wen bang' sa ariyo kogwen maket kod maendi koromo kanyo sa ariyo go nus wadhi chako twak ma kod twak mopogore opogore kanyo koro kik idhi mabor. Antika kod nyamera Brenda Agenyo Nyasubanyana. Wakawo yweyo machok waduogo nyakoromo ka jwang'. Okay. Aneno ka producer ng'isa ni chal gi moboke mar standard. Ni eyo biro. Koro by the way Brenda. Yes. Chal gi mangeso wan god welo maseno. Winjo ka ni wacho ni jatend piny onego beni biro Maseno school. Kata kamano nitie chenro meiko ka giwacho ni gintie kod paro mabiro neno ni gi improve infrastructure mag skunde meko. Yes. Mondo miyo nene rang'iny kata paro kaka onego bed ni time nade bedo nyaka mo jwang'. Wan kod geno ni mago duto bro dhi nyime yo makare. Yes. What are you following on today in the day? Today bang chenro mar chuny wach. Bang chenro mar chuny wach. Majo neno onego bed ni ng'eyo. Majo neno onego bed ni ng'eyo. Yes. Wadhi kelo ne kanyo chenro mar chuny wach. Chakore Actually, I hope nadhi bedo gi wendo. Yes. Chakre sa Mana achiel kuom jogo ma You're so happy about that. Ndong ne komero mar MCA ma Nyalenda. Oh. Not really Nyalenda, but ndio anataka. Nikoro kodwaro poko oyudo Kondele. I mean Kondele. Exactly. That should be who? Cecil. Oh, Cecil, yeah. Cecil is a good guy. I know Cecil. Yes. Kuro kubiro timos nogo. Nisi ni Kondele ne kao gi Macha Barracks. Kondele Barracks. Ikawe. Then oganda jo Kenya pod dhi nyime kod kwedo weche manotimore Gikodira. Koro wani Gikodira okseme. Weche go motimore Seme Gikodira. Manotimore Seme. Seme nyapulunge gini. Rach malich mokalo. Ang'ano timore. Koko moneno Seme. Ng'ama nokelo koko? Anyalo wacho ne jopiny. Because particularly ok aneno jatelo moro mochako koko cha en jopiny gi jogegi. Koro skawo nyingo jienda ulwoko. No, I'm not okaluoki. But king'eyo ni in gi joma luwi magin jopiny, johera magi. Nyikal nowacho. Bede gi joma nyalo kelo kwe to nyalo miyi respect. Alado gima Nyikal nowacho minuono. Gima ne Nyikal nowacho en ni ka in kodgi ni koro to giluwi to gibedo joma kiwacho negi ni stop. They can stop. Kaguogi mpitho nalacha makigone ni tineno kung'onyo hivi. Ikone Simba ling. Tineno ka Simba sasa. Weri gi wendo. Kabisa. Guogi moko mager ga samoro odo no ka wendo to kikwere. To ekong'eni karama it's not a threat. Yes. Moko bentie mok ger to giaro ga gimindre ma ka wendo biro ko sino gwe rier. Omindre kumi kido nyako mobiro limi kata maybe assistant mobiro limi then oduro ga guok. Koko guok chako mira. Ana pa guok do kae. To guok to ere. Mako kikwere ni nyane ling to ko ling. Guok chamo ero ga ng'ato. Yes. Mana mobedo trend. Yeah, ineno joma twe guok ema miyo guok bedo wild. Guok emitwe. Yes. Bedo ga wild. To mok twe to bedo wild. Nyakoro mga jwang, ka oyiyo machok, waduogo kod weche go eko motimre twak no ero machiel gachiel e pacho kae. Luongan Jatisa Doyo kendo. Kachiel kora kan Brenda Agenyo.
Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bayi. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth.
Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi. Tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Det manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth,